Moluor Gladys Wanga Ochiwo Mashinde ma opogore opogore jopur maromo 1,114 e sub-kaunti ma Ndhiwa odiechieng'no ma kawuono. Machiegni nyinga ina Jwang Junior. Jatelono endi bende ne oten gi jodito mag siasa mano endi owuok e kaunti ma Homa Bay. Koro endi noyudo thuolo makende mar twage jopiny moloyo to jopur goeki mane omolo mondo okaw mashinde goeki ochak neno ni maino mag chiemo okete rang'iny mowinjore kendo bende chiemo kokoso e tend piny owacho no endi ma Homa Bay. Gladys Wanga ne odhi nyime kod puoyo tich makare ma bende jopur goeki osebedo ka timo mar neno ni chiemo mopogore opogore owuok e tend piny owacho no endi ma Homa Bay. Bende ne odhi nyime kokwayo jogo eki man gi maino e pur goeki ma opogore opogore mochung' koda ka ochele, oduma e kind chiemo moko. Ne otimo kamano wera bende kochakore higa manyien osingo kelo mashinde go eki mag neno ni chiemo ok owuok e kaunti no endi kidhi lose kauntis mamoko tibiro mana los gi kaunti no endi ma Homa Bay. Bende nodhi nyime koda ka sungo tend piny owacho mar Homa Bay kama osingo kendo okwayo welo go eki matimo limbe mondo ne ni olimo kuonde neno lee mag ruma kendo bende omolo nyaka bende neno nama taro no endi mar Simi. Bende kane odhi nyime gi loso medo kwayo oganda go eki ma timo pur ne ni otiyo gi mashinde go eki yudo ni makare mondo okel dongruok makare ne kor gwenge duto ma Homa Bay. Chains of sorghum, of sweet potatoes, and of maize. It also looks at Irish potatoes, but in Homa Bay, we don't grow Irish potatoes. So we are very happy that the present program is looking at those three value chains, but we have also had an extensive discussion around the soya beans value chain. And we are hoping that we can partner and progress the soya beans conversation. Because as Homa Bay, we have decided that we are going to be leaders in three value chains. Leaders. The other value chains, we are also part of it and our farmers are in it. But we can't lead in everything. So we decided to be leaders in three: fish, cotton, and edible oils, where we have soya, where we have sunflower, where we have palm oil, where we have groundnuts. Those are value chains that we want to lead. But our farmers are growing sorghum, they are growing millet, they are growing maize, they are growing pineapples, they are growing sweet potatoes, and all the other value chains that we have. So with those many, many remarks, I would really like to thank you and also advise that next year in February, between 27th and 29th, we will be having our investment conference, where we'd like to be able to attract people to come and invest in Homa Bay, especially on agro-processing, so that we can have our produce at scale and processed. And that's why we had a conversation also around value addition, so that our produce is not sold in the same state. And this is what this equipment will also begin